Owi morenya kora moke juang kamora mora ma intiere odhiambo maka uono tarik 24 dwe mar 11 higa mar 2025 en gino mara ni bedo kod ruche makare Diego duto ma ibedo kitimo duche maka uono jogo modhi tich, jogo modhi menyo, jogo moseduogo pacho, jogo ma wacho ni e puodho kosetimo gik machal nade. Orak mora ma nitimo en thuolo makori bet piny kendo winjo kirito weche manyien odhiambo maka uono waiko ni gima thoth nya mosebedo kwachoko ni e tung piny mopogore jogo mantiere gwenge maka luo kod alwora mage mantie boma Nairobi kaachiel kod jogo mantie ka dho wath nam chumbi odiochieng' maka uono bedo ni yo machal nade. Ndiknwa kae kimiyo maparo ma intiere godo kotenore kod weche manyien ma bende wantiere godo odhiambo ni maka uono. Waiko ni chenro mayalach ahinya mag weche manyien moting'o nyaka mago mag tuke. Wachako weche manyien odhiambo maka uono mokwongo wayud thuond weche. Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Josiasa okaso kisera mag ombulu ne jochung' magi e giko kampen motelo ne yiero madundo tich ang'wen. Tunahangaika, tumebomolewa nyumba venye tulikuwa tunatarajia, tumelala nje na watoto. Kumbe walikuwa wanatudanganya, wanaandika tu majina ya wenye wanajiita landlords. Jodak mamako ngeni Nairobi yudo fungruok bang' doho mamalo chungo muko mag udi. Anyo piny owacho chako nyoro. Doho ma Kisumu oweyo Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba kod rambun mar siling 50,000. Machiegni nyakwara moge juang' weche manyien chakore sani to ikine duto wadhi bedo kae kod jaloko marwa Liz Otieno. An nyinga Cleophas Oluot Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Chisango. Par ni nyalo dikono achiel kachiel e chenro ni kokalo e mbui wadiro te mag Ramogi TV, Facebook, X kod mano mar YouTube bende do kacha live kachiel kod ka SMS line wa moyaw mainaria deka uchiel. No. Machiegni piny Kenya kod piny Malaysia koro oketo winjruok mago e moko kuom okenge ma pinje ariyo go dhi kawo mano mag bero uchumi magi kod dongo osiep mantiere kindgi. E kinde nyasi mano bage kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Nairobi. Ruto ogwelo kembe mag piny Malaysia mondo mi oket mwandu pacho kae kokalo e nyiepo mago mag kembe kod gero apeni e piny Kenya. Sitho Nyango noluwo twak makamano kendo koro miwa ler. Okinyi e kar jot mar jatend piny e boma Nairobi. Jatend piny William Ruto orwako ayanga Prime Minister mar piny Malaysia Anwar bin Ibrahim e nyasi makende manoyuorie kod jotelo madito masanja mapachoka ka otelnegi kod jotend migepe Musalia Mudavadi. Higni 60 ma piny Kenya osebedo kod osiepe kinde kod piny Malaysia. Pinje ariyo gi e kinde ni oketo kokgi e winjruoge mopogore opogore moting'o winjruok mar bero wuoth ndeke, winjruok mar bero yore limbe, winjruok mar bero ohala, keto mwandu kod ochumi e kindgi mageto bero chumi kod tudruok e kind pinje ariyogi. Winjruoge mong'ere kaka bilateral partnerships kod memorandum of understandings kaachiel kuomgi en Maria Olwasi mar timo ohand mwandu mag puothe. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. In this regard, I welcome Your Excellency's agreement to eliminate tariffs on agricultural produce and beef, a significant step that will open new market opportunities for Kenyan farmers and strengthen the commercial foundation of our partnership. Winjruok margi bende oya oketo huyanga tudruok mar neno ni pinje ariyogi obero weche somo kod dongruok mag science. We agreed that Malaysia will explore partnerships and investments across our key priority areas, including collaboration in STEM and in research and matters education. Jatend piny William Ruto oketo ayanga dwaro mar piny Kenya tiyo machiegni kod piny Malaysia e yore gero uchumi mapachoka kokalo e uso kod gedo mag moko kuom apaya mapachoka kokalo e tiyo kod kembe mawuok e piny Malaysia. Some of your big engineering companies are welcome to work with us
as we expand our highways by another 2,500 kilometers and another 28,000 kilometers of road around Kenya. There will be opportunities for private-public partnership. There will be opportunities for investment. Prime Minister mar piny Malaysia Anwar bin Ibrahim opuoyo kenge ma piny Kenya osegoyo e yore bero chumi ma pacho ka kod jiwo osiepe kinde kod pinje mamoko ka owacho ni ponono piny Kenya obedo ratego e jiwo telo makare to boma Nairobi ni kod nyalo mar bedo sulwe makende ne pinje Afrika. We have been, both have been ex-colony of the West, and it's time that we emerge as a forceful voice, but beginning with, of course, the management of our own country, our economy, our governance. I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. Cynthia Onyango, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya, Profesa Kithure Kindiki, koro koni kweth maketo sirkal tesre chano muocho tulo chieng' yiero ma tich ang'wen Mbeere North. Mana kaka jafwambo marwa Walt Nyabagalero, Kindiki manoloso kutieko kampen motelo ne luto ombulu jumani ogolo chung' ne sirkal ok bi chiwo thuolo mar tulo kata matin. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende. Aende asiende. Chendo base tombulu ne jachung' mar UDA Leonard Wamuthende manenie tielo mogik. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otene e kisera motimo kachieng' ne ombulu. Matich ang'wen ka Kindiki esiemo kweth Rigathi ni ng'ama biro temo tulo tich ang'wen biro mwonyo rabon maliet. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. I dare you. Kwa sababu mmekuja hapa na mnafikiri mtaleta fujo, ndio wananchi waogope kwenda kwa kupiga kura haki yao. Mujaribu Thursday. Kabla ya saa 12 tutakuwa tumemalizana na nyinyi. Ndiki koni serikal obeda kicha bang' yudo report ni kweth makedo serikal tesre chano sia tulo chieng' ombulu. Kwa sababu mnapimana nguvu na serikali ya Kenya. Ama namna gani jameni? Si serikali ni ya kulinda wananchi? Si ya kulinda wananchi dhidi ya wakora? Hawa wakora wajaribu. Thursday tuko chonjo, tuko macho. Jachung' UDA Leonard Wamuthende to singo dongruok ne jodak ma Mbeere North koponi oyiere. Baada ya Thursday tutabaki tukiwa jamii moja. Tutabaki tukiwa ndugu na dada. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa na kupiganisha wananchi. Sisi tumeshaamua bunge wetu ni leo wa nani? Ati leo wa nani? Barabara siendelee, sisi endelee. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua otony kod ngimane kanyakla kod jotelo mane osetogodo ombulu e dier boma ma Narok bang' tulo muoche kind rowere. Mana kaka Walter Nyabaga bende lero, nochuno kweth Rigathi mondo mi ong'uk ng'wech mano kata rally margi mano e kinde mane giwuok ng'wech kendo toko bila diro ne giro malungo wang'. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Hata polisi zaidi ya 1,000. Bankiro wach kothwon kagwate wi nyamburko. Okoka odeke kapok oywago tiendagi machama tuoni. E kendo gola puth njiri kage tony kod ngimagi. Ng'wech mane en mar gwenyore kod iro malungo wang'. Mane obol kod obila. Ya fujo, ya kupiga watu mawe. Ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Si ndio? Si ndio? Wangapi wanasema maskonde. Rigathi oko ni serikal temo yore duto mag dino ne e kod chama mare mar DCP e kik tim romo mag siasa motelo ne yiero matich ang'wen. Out
hata mkitupa mawe, kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mnapigia Maskonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok atuwapigie mtu yenu kura? Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Moto ni limbe mare Narok Rigathi Omakamen konduol mar IBC mukoni jalup jakom mar IBC Fahim Marafat odonjore kod chenro mag ombulu mamagarini kendo chano rocho ratiro mag yiero. E barua ne jakom IBC Rasa Sethekon, Rigathi okoni Fahim nobedo kod romo kod gavana Mung'aro kendo tok burano to ne ochiko apisas mag IBC mondo otim dwach Mung'aro e yiero madundo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chalo eni chenro mag kampen e laro komod bura ma Kasipul ochopo e gikone odiochieng' ma kawuono ka ikruok koro dhi nyime mano ne yiero madundo ma idhi tim chieng' tich ang'wen jumani. Jafwamb marwa Ali Abich nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Homa Bay. Jochung' apar malaro komod bura ma Kasipul osebedo kalorore gwenge mopogore ka gimanyo ombulu motelo ne yiero madundo ma ibago tich ang'wen mar jumani. Odiochieng' ma kawuono kampen ma kamago ne ochopo e giko mare ka duol mochung' ne bago yiero e pacho ka ndi IBC koro ikore ne bago yiero ma kamano mitimo tich ang'wen mar jumani. Kar chung' od bura ma Kasipul ni kod kwan jogo ombulu maromo 67,513 mabiro go ombulu margi e tesende mag luto ombulu 142 e ward Sabich ma Kasipul. Jokanyo mag ODM manotero kampen margi mogiko Besa ka hotel kod Governor Gladys Wanga mar gode bende jachung' mar ODM Boyd Were ne okone duol mar IBC ka achiel kod obila mondo ne ni kwe biro bedo chieng' yiero. Tie joma wacho ni gibiro kelo koko chieng' yiero, ni koro mine mondo luoro bede udi kik bi go kura. And we want to tell our security agencies from Obisa, as we make this Obisa declaration, that will get Boyd Were elected as the next member of parliament for Kasipul. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul as they come out to vote on 27th next week, this week on Thursday. Jokanyo mag ODM bonoku ni duol mar IBC nyaka lo chike ma oketi kendo gine ni yiero ma kamano time yo ma oyanga kendo gibi ka ondamo mar chik ne joma nyalo biro kelo tulo e kinde mag yiero no. It is extremely unfortunate that in this by-election lives have been lost. And we send our condolences to those whose lives have been lost. Extremely unfortunate that property has been damaged. And we send our sympathy. But we insist that the organ that is supposed to ensure justice, that is supposed to ensure fairness, is not the ODM party, is not the ODM candidate. It is a national security system. They are the ones who are failing the people of Kasipul. Don't handle this election in any way other than going by the will of the people of Kasipul during the election day. Then you are preparing presiding officers list. You are doing a list of presiding officers who are people on the other side. We are auditing that list. Benenege jiwa jogo ombulu ma Kasipul mondo osir jachung' mar ODM Boyd Were kane gikwedo josiasa moko ma osebedo ka seyo jotelo mag ODM kuom yore kampen Kasipul. Tiende yanyo ng'ato. Wan kaka jochung' waus ajenda ma wan go ne jo Kasipul jodalawa. To kochopo tarik 27 nonge ubro amua ng'ama dhi bedo mjumbe ma Kasipul. Tokoto botari prario gabirio dolor mana Boyd Were dolor mana chure principle miluongo ni vicarious liability okinyal mako nyathi matin e kosa mar wuongi ka in gi shida di reporter ka police mondo police oyala wach badwa nyisi kaka koro ja Kristo en ni muma wacho ni ndalo mogik ng'ato kochamo lemo makech no winyo mane ang'owa elake okikete lak nyithinde. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jakom Chiro Makibuye, Judith Matengo.
mungire kaka Nyaramba kachel koda ka jowetege mane ogeng'negi e odang'ech mano makodiaga koro nowegi Rambun. Mae en bang' kane ochwale do mawinam ma Kisumu juma mokalo bang' make gi ketho mano mature kod goyo jo ohala wetege chiro makibuye gino ma iwacho ni ne otudore kod weche mag siasa. Judith Matengo mane okwedo kethogo juma mokalo kendo koro kwayo do mondo mi owe thuolo ne do oweyo gi Rambun ma siling 50,000. Do mamalo ochungo muko udi e kardak mano mama Kongeni. Gino ma okelo fungruok ne thoth jodak mane ni konda chiedh nade. Jodak go olero ni do ma Nairobi nolero ne do ma Nairobi ni muko kuondegi mago mag dak oseweyo moko kuomgi kama tek nyaka ne muko mar chiwo thuolo ne gedo mag udi manengo gi yot chakre kardagno. Kaka Elizabeth Ajore lero, chike ma dogo biro mane ikinde mamoko kuom jodak wacho ni poko migi omenda mano mar dar ka gidhi kuonde mamoko. Bang' bedo koda chiedh nade kuom ndalo 2 ka tingni mag Komeko muko utegi kamoko kuomgi nyiso ng'ur margi ewi chenro mar sirikal darogi. Koro giyudo fungruok machuok. Huku tunahangaika, tumebomolewa nyumba venye tulikuwa tunatarajia, tumelala nje na watoto, tuko njaa hadi saa hata maduka hakuna hata za kununulia watoto chakula. Tumeachwa hivyo. Hatujui tutaenda wapi. Tunalilia hiyo serikali sana. Kwamba tu pesa ingie ndio nihame. Juu tuliambiwa pesa ikiingia ndio tuhame, isipoingia usihame. Lakini itanibidi nijikakamue juu nililala nje na watoto na tena leo siwezi lala nje na watoto na baridi. Bang' moko kuom jodak go chwalo ywak gi e doho, giyudo fungruok bang' doho chungo muko kod dar makamago. Jodak go bende nowacho ne doho ni sirikal ne ochako chenro mar muko kendo daro gi e tok chik. Gino magiwacho ni ok en tim makare weyo ji madirom 35,000 maonge kuonde jot. Jang'ad bura Charles Mbogo ochungo muko go nyaka chieng' winjo mar burano kendo mabiro timore tarik 4 dwe manyien. Jodak gi lero ni nosingnegi omenda madirom siling 150,000 mar konyogi chako ngima kamachielo. Kata kamano, e seche mamoko kuomgi yudo omenda go, mamoko to chwalo ywakgi ewi dwaro mar sirikal mondo ginyal dar kanyo mapiyo kata odoko ni pok giyudo omenda. Kuna watu walikuwa wanatembea wanaandika majina la watu, kumbe walikuwa wanatudanganya, wanaandika tu majina ya wenye wanajiita landlords. Na sisi wenye tumekaa hapa hatu kuandikiwa majina, kumbe wanatudanganya, hawajatupatia pesa, wanabomoa nyumba zetu, hatuna mali penye tunaweza kuenda. Sasa tunateseka sana kwa hii Makongeni. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa, wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaisha tangu watu wapate pesa, sasa hivi wamebomolewa. Mtu kama sisi kuna watoto hapa wanasoma, tutapeleka wapi? Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kama chelo nyakura mojonko kesigana no mama Kongeni ni oganda miche maodak e kardak mano maododa e sub-county Masuna West seyo pinyo wacho kuom chenro mare mano mar darogi e kardak no mondo migi chiw thuolo mar gedo ne ute manengo gi yot mano maong'ere kaka affordable housing. Jojuma mioler mathoth. Kuom kinde maromo dwe achiel pacho gande kadak no mar ododa e sub-county Masuna West osebiro kadangni bang'e do maling'ling ni pinyo wacho koro chano daro e kardak no mondo koro chiw thuolo ni gedo mar ute manengo gi yot. Kata bed ni yande poge yudo ler malong'o e yor andika makonogi mondo koro gidar e loni babende giwacho ni ne ginyiewo higni malo 40 mokalo muko mag ute sanja e kardak no tino mane pinyo rugo kawuono. Koro jodak gi wach ni ranyisi ni pinyo wacho chano daro gi e tok chik. Asedak geto ka for the last 40 years. Nang'iewo lo gi majiwo doda. Lo ni onyiewe. Ok en lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chando wa e lo ni seche te.
ma kata nyithindo ma wan go sani yumba gionge gi kwe ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Familia Sanja ne oninde koyo e kar dak ni Mododa bang' moko kuom utegi ne ochak muki. Sirikal kiawa gineno ni wan joma ok dhano. Kidwa loso gimoro kikuongi wuoyo gi ji. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar. Koro ka gibigi dage. Jodagi Mododa ka otele kod George Nyamwaya oramo ni kar dakni ok giwuoge nikech lopegi ne ginyiewo kod wuon lo higni 40 mokalo. Nitaonyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika alafu kisha wanarudisha watu plot moja wanarudisha watu kama 8. Masi mwenyewe watu wakao kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yote ya Kododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. Daudi Ayiera wach ne onyiolo e kar dak ni Mododa higa mar 1972 kachakre higano nyaka kawuono osebedo mana ka odak kanyo kendo ok ong'eyo gimomiyo koro piny owacho dwaro dari lope. Kausiwa hapa mwaka 72 na ndio niliingia hapa. Mpaka saa hii nimesekea hapa. Ikia serikali atinataka panya vitu yake hapa. Tuache kwa amani na sisi ndio serikali. Jodagi Mododa wach ni kar dak ni ema gisebedo ka ging'eyo kaka miechegi kuom higni kendo onge kama ginyalo dhiye ka piny owacho koro darogi. Serikali ni hao. Tusaidiane kwa njia ya amani. Si tutoke na kama tunalia na sisi ni wazee hatuna mahali tutaenda. Sisi pia tufanye venye watu ya Kokwaje Estate huko Pandipiri walisuluhishiwa maneno yao. Sababu hakuna hata wale walinunua venye hapa sisi tulinunua. Hakuna mwenye alipewa shamba bure, hatujarithi. Afisa maduong' e migawo molo e kaunti ma Migori Andrew Mwera wacho ni loni en mar piny owacho kendo sani osekete tenge mar gero ute manengogi yot. Kododa Estate to be specific is 0.9 HA. And from the plan, it is reserved for mixed use development. That's why we gave it to the contractor, I think 2 weeks ago. So the contractor, through the State Department of Housing and Urban Development, we have officially given out the site as a county government. Mwera wani loni mar piny owacho ne oketenge mar gero ute manengogi yot bang' jodongo ma Suna West, mano ma Suna East kaachiel kod gavana ma Migori Ochieng' Nyako ne ochopo winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto. His Excellency was concerned that he is doing affordable houses in other parts of Migori County, but he's not seeing any breakthrough within Migori town because that is the headquarters of Migori. And therefore, we gave suggestions because that is part of our parcel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyokora moja kikanya mwaka hiyo mokwongo chendo ni mano mara uimure udhiambo makawuono wagonero kamano kuom jogo bende mundiko norma chake nyaka sani wagonero kamanya wasioni kata ni yote moko bobedo gi thuolo mag kale kikono wakaka yudo weche manyien kamora mora ma intiere udhiambo makawuono akale moko kuom gikae kawacho ni elo klewa winjo weyo makare winjo weche manyien maler ka antiere Kisumu Nyalenda kae kaachiel koda ka jadolo Pastor Omogo gi Adhiambo mano mama na kod mama Perez Nyanyakach Sango kod Dr. Oyo Evans Ramogi TV ler adua ma Dr. Eli Charles Omogo Charles erokamano ahinya kuom ote mari ote ochopo kanyo ne jogo duto maneno chenro odhiambo ma kawuono. Nitie machalo wacho ni greetings Oluo News kendo amor siasa ma pacho kae medo chwakore kendo akwayo yudhe mondo mi owe siasa mano mar koko. Mar ariyo wach mar Nyaramba Anto Kasero obila odhi mbele kod timo nonro margi e yo makare kendo ratiro onenre ratiro mogik wan kaka onagi nyaka koro wabed jomariek wacho ni wagoru siasa mayom maonge koko akwa yiero mayom maonge nek kod inyruok wasiruru sirkal mano montiere buoy mano broad based mae e Kanan onge wach machielo Mosna Kennedy Ondiek maote mar Shemo tho erokamano ahinya kuom ote mari nyakoro mojwang' kod mathoth bende mapontiere kar ka yena mondo miaka wiyo masani kaduogo kod weche manyien mathoth kikli mabor.
the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni nyakora mwenge juang weche manyien odhi maka wuon wadhi nyime kod weche manyien en moro marani podi kete karka machiegni wadhi nyime. Duol ma ochung'ne jochiw thieth mago molony e weche mago mag yedhe mong'ere kaka Pharmaceutical Society of Kenya okwayo od bura mondo mi kik tamre kadho paro mano mar komiti mano mar thieth kod weche mago mag ohala e golo oko pend chike ariyo mano mang'iyo kit yedhe ma oting'o kata ma itiyo godo e pacho kae kod gayo yedhe ma wuok e pinje maoko. Riwruogno koni pend chikegi poni owe dhi miyo nengo mano mag yedhe idho kendo thieth dhi bedo matek ne jopiny. Bende gikoni ochopo kinde makoro nyaka to mi kembe ma Kenya teko mar loso yedhegi. Judith Omondi kod mathoth. Koro ikwano seche kendo jokanyo mar riwruok mar Pharmaceutical Society of Kenya chunygi go kibikibi ka girito neno poni dwaro gi bichop kare kod od bura odiochieng' makiny. Duolni dwaro mondo mi od bura okal lokruoge manyicha komiti mar thieth kod mar ohala e od bura oketo e chike mag sipa mong'ere kaka Comprehensive Economic Partnership Agreement. Parliament and the government secured important health reservations, that was last week, on 2 sections of the SIPA agreement. This section, if a reservation was not put, it would have weakened Kenya's power to regulate medicines. It could have prevented the Pharmacy and Poisons Board from carrying out essential safety checks on importation of medicines as they enter the market. Elokruogegi, komiti gi ne ogolo pend chike ariyo moting'o mane nyalo kelo pek ne Kenya ng'iyo yedhe ma itiyogo e pacho ka, mano non-tariff measures, kaachiel gi mar kelo yedhe e pacho ka mong'ere kaka data exclusivity and patent linking maliekore ni dhi medo nengo mar thieth e pacho ka, ahinya to ne thieth mag tuoche kaka kansa, ayaki, nyarogno e kind mamoko. Ka koro gilombo od bura mondo par jotuo ma odaki e ngima mapiny e paro magisebedogo e chikegi kapok gikalogi. NCDs account for at least 42% of all the deaths in Kenya. We're here to support this movement by the Pharmaceutical Society of Kenya to ensure that these reservations are maintained, to ensure that our communities, our people are able to access treatment and care at a cost that they can afford. However, we have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing these reservations. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicines. Golo pend chike ariyogi bende gikoni dhi miyo kembe ma Kenya teko mar loso yedhe gino ma chike go ne okomiyo teko. Jakom mar riwruogni koni nyaka sani atamalo mar gige thieth ma igolo oko gin 70 gino ma owinjo loki. In Kenya we do 70% imports,
and 30% locally manufactured. And from a supply security and even a country security perspective of the Kenyan people, we need to move that margin to 50% at least in the next few years, and hopefully reverse it to 70-30 locally manufactured. So this agreement is going to inhibit that progress, in that now if our local manufacturers cannot manufacture, or they cannot register a product, it means that they cannot manufacture it, because why will you be manufacturing it? For who? Judith Omondi, Ramogi TV. Kama chalo eni jaur burama Kiharu Ndindi Nyoro nyiso sirkal mondo mi oket maino e siro chenro mago manyalo loko ngima oganda kaka somo kata somo mano mar kar tiyo kod omenda mathoth e kampen kod chenro ma oko ni onge tiendgi. Ka olose kar chung od bura mare Nyoro oko ni piny owacho otiyo kod omenda mathoth e kampen mago magero madundo ma ichano tim pacho kae chieng' tich ang'wen e kinde ma jopuonj mago mag JSS to yuago chudo kaachiel koda kandiko gi e tich e yo mongirore. Recent circular that was sent by government to our principals is actually cutting capitation from 22,000 to 12,000 starting January. And the burden for the extra school fees, walimu wetu wakuu wameambiwa wakitengeneza fee structure ati waongeze mzazi ambaye yako na mtoto day school wamuongeze school fees ya 9,374 shillings. Na juzi nikaongea hiyo maneno, minister anajaribu kujitetea, minister wa elimu. I want to ask them, Kenya kama uko serikalini hauwezi jitetea na maneno, unajitetea kwa vitendo. Mambo ya maneno ni ya watu wako nje. Wewe ukiwa serikalini ni kutenda. Ni vile walimu wetu saa zingine hawaongei wasifutwe kazi. Capitation ambayo hapo awali mashule yetu imekuwa ikipata 22,000. Last academic year hii ambayo inaisha hii mwaka, mashule zetu zilitumiwa only 11,000 shillings na serikali. We want to request hawa watu wako serikalini tafadhali. We have seen in today's newspapers that the highest offices in our country, Kenya, they have spent over 81% of their annual budget in the first 3 months alone. Ofisi imekuwa na budget ya 8 billion. Miezi 3 peke yake wameshatumia bilioni 7. Na hiyo pesa ndio inatumika kwa hizi by elections. Hiyo pesa ndio inatumika kuhonga wa Kenya kwa mikutano, and that is the money that is being used for political management. Ekireni maduol mar IBC dhi nyime gi timo ikruok ne yiero madundo, moko kuom apisas mago mag duol no bende pod dhi mana nyime gi ndiko jogo ombulu manyien e kor gwenge. IBC komakore kod riwruok mano mar Kenya Youth Transition Initiative ogoyo tach e gwenge mago mag Kaluo ka odiochieng' ma kawuono jodak mago mag Got Kachola e kar chung' od bura Manyatike County ma Migori noyudo thuolo mano mar ndikore kaka jogo ombulu. Miche gi miche mag rowere kaachiel koda ka jogo madongo ma bende onge gi opande noyudo thuolo mar ndikore ne opande e yudo chenro mag sirkal. Chenro ma kamae biro molo e counties ma Kisumu chieng' tich adek, mano kapok gichopo e county ma Siaya chieng' tich ang'wen. Gini nyocha chakore Karungu, gini wuok Buora. Nyocha wan Muuru dhano wuok 1,400. Kendo wamor maratari kaka wuon wachoko bire dala ma Got Kachola ward ka. Ma bende rowere, minewa, jodongo uwuok oko mondo mi okaw kipande, giwuok oko mondo mi gikaw kura, giwuok oko mondo mi girejista e weche mag thieth moluongo ni SHA. Odiochieng' ma kawuono gini wayudo kobironwa machiegni, obironwa e dhot. Omiyo wamedo goyo erokamano nikech nyithindwa mang'eny onge kura. Nyithindwa mang'eny be nyonamo lalgo. Ok nyalo yudo thuolo mar dhi manyo kipande. Mar ariyo, kipande nyo kidhi manyo timanye gi pesa. To samoro pesa no nyo yudo tek kaluwore gi yuto ma wan godo.
amor gi tich mar Raymond Omolo setimo mar kelonwa ID machiegni gi jopiny kendo joma dongo manyokoso ID nikech piny bor kawuono kawo ID mayom ma ok gibedo gi chandruok. Ne wakwayo ni koyie kaka jatelo maduong' mamalo oyie chako med odiochieng' machielo ID chako duogi kendo e West Kadem ka. Jokanyo mar riwruok mano mar Nyadara Lake mano ma ochano romo mar jokanyada Kabonde okwedo tulo mane omuoche romono ka gidwani mondo mi obila koro okaw ndamo mar chik ni joma ne ochano tulo makamano. Tulono ne omuoch e kinde mar romo mane rango weche mag dongruok kwe kod achiel mano mar oganda mawuok Kanyada ne dhi nyime mano kelo kethruok mag mwandu kod hinyruok bang' ka rowere manore kod gige lweny monjo burano. To kendo ne wahikore ni mondo watem wang'e ni to ang'o ma constituency osetimonwa e bwo higni 13 mokalo. Omiyo nyocha ne warito ni mondo jotendwa oluongwa oketwa bura. To ma pok otimore higni 13 mokalo. Omiyo ne wakawo chike e lwetwa mondo walos buchwa wawegi kaka oganda, mondo wamany godo dongruokwa kaka oganda e bwo national government, e bwo county government, momiyo beti gi ludhe gi kite mogo jowa bura mancho waloso nyocha ok wan go gi dhawo gi ng'ata ng'ata, kendo ne wadwaro ni mondo wabed piny gi ji duto te. To nyo wabuok kabisa kawuono bura no dhi maber biro bedo gi kwe nyaka chiegni saa 8:30. Tapoya nono wapo ka kite dirore, nyithindo kwanyo ludhe gogodo ji e bura kamoting'o minewa muti gi jodongo kod nyithindo gi dei. Wakwedo e yo makwiny kendo maduong' ahinya. Kendo kombe mani kacha ka kombe 2,000 okawo gi guns ne odhigo. Mano gimotimore e pap. Omiyo gima kamano okunjo chak timre ka ng'ato go gwe tao ma oganda osetokone. Luoro medore e chuny jodak mano ma ojont e alwora mar nam mano Baringo kaluwore kod chal mar namno magisani kelo ranyisi ni nyalo riwore kendo pi namno mano mar Bogoria ma en pi chumbi kendo koro sani nyalo kelo tho mano mag le mag nam kod kelo chal mar alwora makono kata ketho chal mar alwora makono. Ka jafwambo marwa Cynthia Onyango bende koro lero jodak wacho ni nyaka sani gidak gi luoro kaluwore ni gimoro machalo popni mano mar pi kawuok e bwo lowo madipo ka okelo negi masira ka okaw negi okang' mapiyo. Tipo ma ikawo gi malo ewi nam Baringo nyiso chal mar pi mopong' thich kendo nam molak nyaka oko kendo madho ute, kuonde thieth, apeyni, kuonde timo nonro, sikunde kod bunge ma le yande odakie. Chal makoro kelo luoro e chuny jodak kaluwore ni gie sani okinyi kod odiochieng' ng'eny mar pi medo mana muomo. Manenore ka midhiero mapek moloyo en luoro ni chal makama kide kelo riwruok mar pi mawuok e nam ma Bogoria kod nam ma Baringo. Kaluwore kod jorit le mag bunge alworani, nam ma Bogoria pige otimo chumbi mang'eny kendo ponono ni pige oriwore kod mar nam ma Baringo, to le kod yiende manitiere alworani nyalo tho kata bedo kod rochruok mapek. Currently now we are staring on an ecological disaster because the two lakes Bogoria and Baringo somehow threatening to meet together. So currently we are looking at the potential mix-up of the two lakes. Lake Bogoria being a soda lake with a pH of 9.8 up to 10.6, while Lake Baringo is a freshwater lake. If Lake Baringo will turn into a salt lake, then that means the hippos and the crocodiles and all other aquatic ecosystem will change completely. Kaluwore kod jotim nonro ewi chal mar medruok mar pige mag nam ahinya to mag nembe mayudore hoho mar okak, en ni chal makama nenore mabedo mojimbore e nembe mayudore hoho mar okak to ok nam lolwe. Gino magiwacho ni dipo ka ikelo kod gimoro nono mopogore kod lokruok mar kor lwasi. Increasing water levels both in the Rift Valley lakes as well as in Lake Victoria. But this time round, we are seeing the increase in water levels in Rift Valley lakes, whereas in Lake Victoria, the water levels are receding.
it's reducing. It's not the same effect we are seeing with the Rift Valley lakes. So that's what makes us believe that it could be something beyond climate change and beyond the rains that we are reporting in the catchment areas of this Rift Valley. Wich bar mar midhiero ni bende koro medo kelo luoro e chuny jodak, mawacho ni gie kinde ni machiegni ne gihinyo winjo gimoro machalo pi mapopni kawuok e bwo nam ma Baringo mapok ging'eyo ni en ang'o makele kata pek mar midhiero monyalo kelo e kinde manyime. Usiku tunasikia maneno hapa inasema dudududu hapa ndani. Hatuelewi kama hii lake inaweza kusink ama itakuwa namna gani, kwa sababu hatujawahi kusikia kitu kama hiyo. Inapiga kelele usiku. Na hiyo kelele hatujui ni nini. Medruok mar pi nam Baringo kod Bogoria osekelo rochruok mar chenro mag dak ka gie sani giyango ni ng'eny oganda osedar kendo kinde ka kinde ute imedo muki chal mamiyo oganda ma jote alorano koso kuonde mag dak. More than 100 households hapa. Na hiyo watu wote ukiangalia kwa household moja iko kama watu 8, watu 5, watu 10. Kifanya hesabu kwa sababu nyinyi mlisoma, mtafanya hesabu yenu, mtajua ni watu ngapi. Hii ni sublocation mzima hakuna. Na kama itakuwa sublocation hakuna, ni watu ngapi kwa sublocation? Manyumba karibu plot 30 hapo. Bado inatolewa na zingine bado inatolewa. So far mimi nimetoa manyumba karibu 40 something na bado naendelea kutoa. Shortage imekuwa ya manyumba, hakuna mahali watu wanaweza lala. Mpaka watu wanaishi kwa maduka ndani sababu hakuna mahali pa kuchenga. Jodak ywak ni apeini sikunde, kuonde thieth kod apise mag apisas marito le duto pio muomo kendo nok mar tije bende koro nenore kaluwore kod dok chien mar jotim limbe alura makono. Wasungu ama wapita njia walikuwa wanapita hapa wote. Hii barabara ilikuwa inaenda straight baharini, lakini maji ikaruka. Gate tulikuwa na gate ya kulipia watu wakienda Lake Bogoria, hiyo ikafuruka. Watu wa game reserve wakahamisha wakaweka gate pale juu ikajaa, wakahamisha tena wakaenda juu ya mlima. So imeathiri vitu mingi. People get employment, they educate their children, and now we are losing those jobs. So people are going back to square one. So education level is going down, as affected indirectly by the water level rising, because the domino effect can be felt. Kwayo ichwalo ne sirikal mondo keto kenge mapiyo mar kelo kony ne jodak mawuok e alora ma Baringo kendo konyo e yore duoko chien monj magie sani. Apisas mag le wacho ni medore e kind jodak kod le kaluwore kod nok mar chiemo kod laro kuonde dak. So tunahofia saa hii shule, tunahofia kuna wenye hata wana mashamba huko milimani, tunahofia center ya hapa. Ile vitu yote iko kwa hii center, sijui watu wataenda wapi. Conflicts, we've seen loss of lives, we've seen injuries from this. And the other thing is, for example, for hippo, human wildlife conflict, and looking at the hippos, it is because the riparian ecosystem, has been depleted. The grazing areas where hippos used to graze before, has now been getting smaller and smaller all the time. We also have the invasive species, Prosopis juliflora, commonly known as mavenge, which is also growing near these lakes. So there's a very thin space between the lake and the grazing area. I mean the riparian ecosystem where the water is here. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kamachelo en riwruogo nagi midero ni jonam e kaunti ma Kilifi koro koni tho mano mar migosi Raila Odinga dhi loko siasa e kaunti no. To chutho ne jogo magikoni osebedo ka tiyo gi nying mosenindo Raila Odinga e dwaro lemo mag telo magine giwacho e romo mane gibago mano mar sidho ayanga riwruogno magikoni geto kelo kanyakla onagi modak Kilifi kendo tayogi e chenro mopogore opogore mag dongruok, ohala to kod siasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi midendo ni Jonam Kanamai Welfare Group e nyasi mar sidho ayanga riwruogno e Kanamai Kilifi. Kae negikoni achiel kuom gigo mane omiyo gibiro kanyakla en garo gi chien josiasa mosebedo katiyo kodgi marach to chutho e kinde mag yiero.
ni igni mang'eny osenyiswa ni wagoyo chungwa sita, wadwaro jeshi madhi konyo Raila malo. Sama uyo kodi kani, gadieri mar Nyasaye ko okariamo, Raila mikonyo malo onge. Wadwaro ni joma wadwaro piny ka mong'ewa kendo nyalo konyowa ka. Wadwaro wayier joma koro sani ong'ewa kendo wuotho godo e lain achiel. Mong'e ni kwaluonge ka jonam to gimiwa gimoro wagero go jodalawa. To jeshi mane konyo Raila malo ka. Koro sani to ging'e ni Raila mikonyo malo to onge. Gitiyo kodwa kaka ngas. Ka giseyudo gik mabeyo ma gidwaro to giketo wakando. Mane momiyo waikore ni wambe sani wadwani mondo wabed gi bargaining power. Samora mora ma koro timo election to wabedo gi bargaining power nikech wambe koro wan gi numbers. Gilero ni nok mar lemo mag telo osemiyo nagi neno matek Kilifi, omiyo gombo margi en neno ni gisirore gin giwegi e riwruogno magikoni geto tayogi e chenro mag dongruok, ohala kaachiel kod siasa e kind weche mamoko. Miyo tich mayot mar yudo tich, samoro ng'ato biro ka to pod onge tich, to kineno ka ji oriwore kama endi, samoro dhi yudo ka loan ni moro ka chako go biashara moro matin kama. Dongruok iyudo koa kuom riwruok aina. To wan kaka jobura wanya kawo pesa ni wachak godo ohala mondo kila ng'ato ojung kien ma ong'e ni en gi gimoro monya timre nadi monya yudo kamoro. Odnya timo ande moro to miye faida to yudo ka kodak go maber. Wadhi lose mobeda sako makoro nyalo holo ji pesa madongo mondo ji otim godo gigegi ma ginyalo timo. Kaluwore gi kaka wadak koni, wadak kumabor. To ne wadwani mondo jogewa obed financially empowered. Kaka jonam sani, wan mai party wa, mwada donjo gode riwruok mar joluo mora mora muluongo wa, to wadonje kaka jonam. Koro wadwaro mano moja mar joluo bed kamoro achiel. Kata kamano, gikoni maduong' magidwaro en neno ni onagi duto biro kanyakla kendo loso gi duol achiel mondo mi giti gi kwan gi mathoth mar kelo moko kuom lokruoge magigombo bedo godo. Gima duong' ma ji timo en EPZ. Gitiyo EPZ. To EPZ kaka wang'eyo en ni gichulo ji pesa matin. Nyimine wa kod owetewa ma wantie go ka, iyudo ka ng'enygi nitiere kaka gitiyo e EPZ, pesa michulo gi tin, gidak e dak marach ma ok chal ka gima nitie gima gitimo. To kaka an awuon, nikoro kaka an wuod manager, iyudo ka jodala ute ma joluo dwaro kony kuomi, to in bende kaka office manager ionge go. Koro wakwayo ni jowa ma Kilifi ka wariwre mondo elective post gi wayudo jowa modonje igi kata jomoko abich. Koro koluongo kama to wan ema konyo jowa mani kae sani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakuro mojuangi kanya mwaka wa yuyo masana ngena duga kod weche mag tuke tagonero kama yako mjogo bende mosebedo kae kondiko nwa arwachak weche manyien gi nyaka sani wacho kane Kennedy Ochola wacho ne anasa ikora mar kae anu mana weche manyien mano wabedo kae gi thuolo mano mar neno chenro weche manyien odhiambo ma kawuono mos na Joseme Magawa anabet karito mana Man U gi Everton erokamano ahinya TM Kennedy Ochola. Willis Odembe bende wacho kane oyudo weche manyien yo makare odhiambo ma kawuono gima omako dhoge en weche matimore Makongeni. Kanyo en ywak mathoth ne oganda ma bende osebedo kanyo ka odak kendo bedo ka tiyo kod chenro mopogore opogore alwora ma Makongeni. Agoni erokamano ahinya kuom kete kar ka Oguda Sankara ma Oguda ka Yeso imore ahinya kan Makalda gweng' Obatala owacho ni aluwo chenro mos na jofwambo wete na duto te mano kochako kodi kanyo erokamano ahinya kuom weche mabende ikelo kanyachiel kachiel. Mamoko en ka Nyaga Makapio Jagogo Katuma osemole chenro ken Gogo Katuma oneno live David Onyango erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie machielo marito kae Paul Amolo wacho ni oimore ahinya mit maratari Clovers telo masani en mana mar yudhe jodongo wacho ni ero matigi oseti lwar wacho ni koro wacho mana dala oluongre ni Pindra Junior chude aya mano nying machielo mantiere kar kanya koro mo jonga somgi ane kae wacho ni Adega engineer neno live Facebook aya ka ntiere Selanga Narok County erokamano ahinya kuom ote mari amor sana kod weche manyien magoyi more chopo na yo makare ka ntiere boma ma Kisumu kae apako sana ma okumu kezi waka uyo masani nyakoro mo jonga kod mathoth aduogo godo ba miyo makao sani kikidhi mabora.
This festive season, experience two worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Nyasaye kihero wende ni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machegni eweche manyen mag tuke makoro sanoero ni Jakenya Ian Wambui oweyo rekod mano mag ng'we mag mita 5,000 e piem mag jotugo manigi ng'ol mano mar winjo, rekod ma osebedo kanyo kuom higni 10 e piem mano madhi nyime boma ma Tokyo e piny Japan. E alap ma Komazawa ma Olympic Park Gymnasium, jo Kenya nokawo thuolo 3 mokwongo. Wambui notiyo ke thuolo mano mokwongo tok ringo kuom dakika 13 dakika 13 kod nyiriri 52.83 ka James Musembi to noloyo medela mano mar silver e kinde ma Nelson Kipkorir notiyo ke thuolo mar 3. Motelo ne ng'we mag mita 5,000 go, ja Kenya Viola Jelimo ne oloyo medela mano mar bronze e ng'we mag mita 5,000 e kidieny mar Wakeini. Kenya kasani oseloyo medela mag gold abich mag silver kod 4 mag bronze. Because I have been training. I started training from when I left Brazil, and I've never broken a world record before. This is my first time. I'm so excited and I'm motivated to keep doing what I do. I hope that this will be a door-opening moment for me to break even more world records. I followed the instructions that I was given, and I listened to my body, and I have done very well. I'm very proud. It was a good day in the sense that we have managed to get 1 gold, and the most important objective that we have been having for quite some time now, since 2017, was to break a world record. And today in the 5,000 meters, we have gotten that objective. I must congratulate our athletes, especially Ian Wambui and James Musembi and Nelson Ruto. Nelson Rotich for a very good run in the 5,000 meters. Piny mar Eritrea nonyiso lony margi kendo tieko e thuolo mokwongo e piem mag riembo ndigni mag 2025 CAC Road Cycling Championships mane ochopo e giko nyoro e kaunti ma Kwale. Kudus Merhawi mawuok e piny mar Eritrea nobedo jaloch e kidieny mano mar kilomita 163.8 tok riembo kuom seche 3 dakika 50 kod 3 gi nyiriri 6. Aman Awet mabende wuok e piny no mano mar Eritrea notieko e thuolo mar 2 e kinde ma Mimwoni
mabene mawuok e piny mar Algeria notieko thuolo mar adek. Tok kao loch mano mar piem mano mar ji madongo, Aman Awet nobedo jaloch kendo e kidieny mano mar joma riembo mantiere piny mar higni 23. Bago tukegi keto Kwale e kaunti ma Kwale keto Kenya e nyong'ong mag pinje mangima. Motivation kwenye hii race, alafu kwenye race napanga kwenda next season, natarajia kufanya vizuri maybe next time. You know, it's been a great success in terms of organization. It's been a great success in terms of participation. We had 31 countries, 316 cyclists, and this has been a game changer, not just for sports, but the entire economic ecosystem. Kama chelo podi weche mag tuke ni joloch tuke mago kapu league maduong' mapacho ka Nairobi City Thunder e joloch tuke mago kapu mano mar Basketball Africa League East Division mano tok loyo team mano mar Johannesburg Giants points 94 kuom 84 finals mano bagi Kasarani. Nairobi City Thunder nochako tugo makare kendo yudo loch e quarter mokwongo kagiro kata points 28 kuom 10 kapok giloyo bende quarter mar 2 points 22 kuom points 21. Tuk jotugo mawuok nowuok yueyo Thunder nomedo liete tugo no kendo kawo loch e quarter mar 3 point 33 kuom 22 kapok team no mawuok Afrika ma milambo Johannesburg Giants loyo quarter mogik points 18 kuom 8. Tok chopo e finals timbe mag Nairobi City Thunder gi Johannesburg Giants ong'ado tiko mago mag tuke pinje Afrika mangima tuke ma ibiro bagi e boma ma Kigali e piny Rwanda. I mean, it's very big because when we went to BAL season 5 in Kigali, we were really embarrassed there. We only won 1 game out of 5. So our mission when we came back was to go back to BL season 6 and show that we belong there. And this is still just part of the process. And I'm happy about the guys. And I think just knowing what to expect at that level now, you know, I think it's a common narrative. We want to really kind of prioritize like our local core. You could see that in this tournament. And I think just making sure as we recruit and integrate guys that they fit our sort of play style and mentality. Tuke rugby mago mag Kenya Camp season ma higa mar 2025 nochakore gi liet tok joloch season mokalo mano ka Brass RFC Menengai Oilers gi team mano mar KCB duto yudo loch e tukgi mokwongo. KCB RFC norodho team mano mar Impala RFC points 87 kuom 5 tugo mane obedo nyakonchiel lap mano mar KCB Sports Club Ruaraka. Tokyo do loch e tukgi mokwongo kocha mano mar jobengi makamago Andrew Amonde nopuoyo jotuke mano ma onywando jotugo manigi lony madarie gi mago mabende pod koka donjo e timno ka Brass Sugar nowuotho kuom team mano mar most points 67 kuom 6 e kinde ma Menengai Oilers bende norodho mokalo team mano mar Daystar Falcons point 76 kuom 10 Gauchiel e boma ma Nairobi Kenya Harlequin noloyo Nakuru RFC points 23 kuom 10 eka negitieko kanyo ka gitieko. Kamachielo jatugo Cristiano Ronaldo noloyo gol no makende e kinde club no mano mar Al Nassr noloyo club mano mar Al Hadid gonde 4 mano kuom 1 e tuke adhula e lig maduong' ma piny ma Saudi Arabia. Joao Felix manoloyo ne Al Nassr gol margi mokwongo e dakika mar 39 kapok Felix nomiyo jatugo Wesley thuolo mano mar loyo gol no mane Wesley oloyo e dakika 43. Murad Al Haswi ne oloyo ne Al Khalej gol margi e dakika mar 47 ka gol mar 3 mar Al Nassr noloyo kod jatugo Sadio Mane. Kata kamano jatugo Cristiano Ronaldo ne noduongo musmal e wi Al Khalej
tok medone Al Nassr gol mogik e dakika mar 90. Al Nassr omako thuolo mokwongo e chung' mag Timbe League e piny mar Saudi Arabia gi points 27 points ang'wen e nyim Al Hilal. Jwange kanyo makoro watiek godo kendo walung'e weche manyien orumo gi kanyo. Wagonero kamanya kuom bedo kodwa kar kae. Jogo moluwo chenro e mbui wagonero kamana ahinya ote mawuoro kar kae wacho ni kama en Olivet Okulo ka entiere Mombasa na mchubi ayudi maler kendo amora ahinya gi chenro mar Ramogi TV. Mosna Pastor Okombo ka entiere Msomron Mombasa erokamano ahinya. Machielo en mar Otieno Panyo wacho ni luwo chenro odhiambo ma kawuono erokamano. MCO Zoom Kapita ma Migori County oimore Cleo Ramogi TV kelnwa weche manyien e yo makare ayanga to awuora ahinya Deputy President owuok mager manadeno owacho ni rigi ji oling'aling'a Nyasaye ber moloyo sa dhano to timne biro gik lakini sani to tulia. Aya mano ote mara guniro kamano kuom kete kar kanyo koro Ramogi jwang' machielo en mar Kennedy Osano Wunyakach wacho ni luwo chenro achiel kachiel ka entiere bure Nairobi kar ka kendo mora ahinya wacho ni Jonyakach te okawo ote odhiambo ma kawuono erokamano ahinya kuom ote ma bende yorwa kar kae. Thomas Ogendo ma bende wacho ni luwo chenro amora ahinya ka entiere kaunti ma Nairobi kae mosna jonyando duto ma luwo chenro odhiambo ma kawuono. Koro mojwang' ote gi thoth ahinya masomo sani ma mondo kawo Nyasaye mondo mi oriti. Lan bende korita odiochieng' makiny wara dicheno mar piny kod mbako romo ka ntiere kako nyawadwa Joyce Oduor mano kiny ka wara kelo ni chal mar piny Kenya kod twak ma bende dhi bedo kar kacha kiny ka wapenjo jolony ni to piny luo ochomo kanye. Kiny mantiere kod jogo mantiere akademia kata jogo masomo jolony weche mag somo kachiel koda ka iwacho ni jogo mapuonje mbalariany mopogore opogore openjgie ni to piny luo ochomo kama chal nade. Wawinyane duond josomo angwa winja wasenjo josiasa mathoth ahinya kwa josiasa kosomo to lony mag jotim nonro bende kiny wada winjogi. Nantiere kae kod Liz Otieno mane ni jaloko mar odhiambo ma kawuono kwa kino weche manyien anyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango bed kod otieno makare.